tunakabiliana na ufisadi. Kosude ni paro mopogore opogore medo wuok ewi romo mar jatend piny William Ruto manyo bedo godo gai mar do Martha Koome kod jodito mag od bura mar tieko gwandruok e kindgi. Moko kuom okinde oseromo no ka giwacho ni en ataro mar chike ma pacho ka. Kweth mar Azimio bende omedo seyo okang' ma kamano. Jafwambo wa Chris Owino miyowa ler mathoth. Ogai mar doho Martha Koome odhi nyime kod yudore kama diny kaluwore kod romo manotimo kod jatend piny William Ruto chieng' wuok tich e kar jot maduong' ma jatend piny State House. Koome kaachiel gi spika mar od bura Moses Wetangula ne oromo kod Ruto e kar jot mare e bore Nairobi e okenge mar tieko ywaruok mosebedo e kind piny owacho kod migawo mar doho. Kaluwore gi ote mane ogol kod jachiw wach e lo jatend piny Hussein Mohamed, jotelo adek go ne oromo mar bilo wach e wi okenge mag kedo gi mibadhi e bede adek go mag sirikal. Romo makamano oyudo kwet kowuok kuom jalup jakom riwruok mar okinde pacho kae Faith Odhiambo kaachiel gi jaod bura mar Arieda Otiende Amollo kod okil Kamalo Kawilis Otieno. Giwuoyo tayari wan gi gimiri miluongo e chik ni National Council for Administration of Justice NCAJ makanyo Martha e jatende to DPP nitie kanyo, Attorney General ni kanyo, jatend police ni kanyo, DCI ni kanyo, EACC ni kanyo, kae kuma wakinde bende ni kanyo. NCAJ kaendi makanti wach mora mora midwa wach mag administrative kanyo monego bed ni giwachega, ok ni Ruto luongo ga Martha to gidhi bet kode piny e State House to wacho ni koro waseromo. Mano gima gitimono ok oluwore gi chik. Kaluwore kodgi, yo kende mar kedo gi mibadhi e bede sirikal en chwalo neno mag mibadhi ne duol mochung'ne kedo gi mibadhi e pacho kae EACC kata duol mochung'ne ng'iyo tije joyal buche JSC. Kantie wach ma corruption and very clear under the law. Investigate oter mbele Judicial Service Commission. We deal with all these corrupt judicial officers. Mane kaka chik dwaro. Kanitiere judge moro kata magistrate moro ma jamibadhi ok onego bed ni oromo gi Chief Justice. Onego bed ni ogolo nying ng'ano mondo ng'ano ogole tich mar doho to bende otere e court mondo bed charge gi corruption. Mane kaka chike manwa loso onego bed ni tiyo. Kata bed ni jiromo ok onego bed ni gi tero romono e State House. State House kuma ker ema nitie ema nigo ofise. Koro ochalo kagima achiel kuom arms mag sirikal koro osamon jomoko ka, osamon judiciary, osamon speaker mar parliament ni koro mondo chikgi. Wasebet kwa ywak ni ker gi lange osemadho bunge. To dibed marach ahinya ka kendo gitemo mondo gimadh nyaka doho bende. Otiende Amollo kod Faith Odhiambo wacho ni Ruto onego kuongo tiek mibadhi mogoyo tach e sirikal mare motelo ne loso e joyal buche ma jo mibadhi. Wasewinjo corruption over the last year. Waneno mana otimo reshuffling ma cabinet ne. Ere kaka ose deal, pok waneno ka ji mako, pok waneno ka ji itere court to respond or answer to corruption. Oro gidwa timo report gitero nenga. Koso gidwa timo report of analysis of corruption kende judiciary. Ere ng'ama miyowa and how will he deal with it? Odhi tero nenga. Onge kuma mibadhi ng'enye moloyo kuma luongo ni executive. To ker nigi teko mar golo jilago e tich. Chieng' modwa chako kedo gi mibadhi en chieng' mobro riembo jo mibadhi madongo dongo mane tiende. Kwa nyalo wacho ni koro dwa chako kedo gi mibadhi. Jotelo go bende onyiero singo ma jatend piny William Ruto ne ogolo mar ndiko joyal buche manyien 36 kaachiel gi medo pok mar omenda ne bad migawo mar doho. Gilero ni chenro mar miyo migepe mag sirikal omenda en tij od bura mamalo ma ok jatend piny. Kwani ng'ama kia Ruto mago miriambo tupu. Pesa mibro migi mar gechego ok gibi yudo. Sirikand ni onge pesa. Ruto osego piny dusla kaka wachoga. Ma piny mosego dusla. Magi manyalo wuok kuom Ruto ka onge. Geche mimiyogigo ema lombo chal ng'ama miyo tamtam. Luongo jatend judiciary gi jalupne gi jomoko mang'ado weche. Basi nyiso gi ni wabro medo pesa
ma utiyogo wabro miyo mtokni, wabro medo namba mar judges gi magistrate. Mano wuone mibadhi. Mane monego bed ni wakedogo. Nikech mano is bribery. Mano en mibadhi mar miyo temo wuondo jo judiciary ni koro imiyo gi gik mane giongego mondo koro giwinj wachni moloyo. Ker gilange onge gi teko mar miyo judiciary kata ndururu, nikech teko no nie od bura. Made bed ni en wach mar medo judiciary pesa, to ne gibire committee mar finance, to bas wach no bendi kele od bura, to bas bedo adjusted. To mano ne wasetimo. Magi timore kinde mogai mar Azimio Raila Odinga bende odhi nyime kod sayo romo makamano ma owacho ne en mar temo dayo ng'ut bad migawo mar doho. Sasa sijui sheria gani ambayo imepatia rais, speaker na chief justice haki ya kutengeneza bajeti. Bajeti inatengenezwa na bunge, pana tengenezwa na Ruto na Mama Koome na Bwana Wetangula. Hawa watu wanakashifu Kenya. Wao hawana mamlaka ya kubadilisha bajeti. Tunasema ati tumeongeza pesa kwa judiciary. That is a work of parliament. It must be approved by parliament. Lakini kwa sababu bunge ni hanisi, yote itapitishwa katika bunge hii. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Ogai mar ODM Raila Odinga omako chung' motegno ne jaod bura ma Suna East